Mago gik ma bende koro notimore motelo ne nyasi ma nyaka gi sani dhi nyime. Mago bende koro weche kata gik mane timore godiechieng'. E weche mamoko bende koro en nie seche ma jo Kenya mathoth bende dhialo nyasi mar Krismas. Gichano e yo mane kata paro gik ma bende gichano chamo e kinde ni mano mar dhialo sikuku mar Krismas. Monde liete e gwengego mago mag Nyalenda mayudore e gwenge mag Oyugis sub-county mar Rachuonyo South County ma Homa Bay bende gin moko kuom jogo ma bende mor ahinya kendo giriwore gi jo Kenya mamoko bende moyudo mor kaluwore kanyo ni giyudo kony mag gigo ma bende gidhi tiyo godo e kinde mag Krismas. Kaluwore kanyo to kod jalno ma bende koro wuok oko mar konyo mond lietegi mano Eli to kod Francisca ma jaode maduto gin jodak ma kanyo koro okelo mor e chuny mond lietego kokalo e jatatije Sawa Wino molero ni koro chenro ma kamano gijatimoga kendo koro dhi konyo miyo joma mon maliete bende mond liete mondo bed owinj ka gin jokanyo achiel. Minego ne oyudo sabunde, mogo, sukari, mo to kod kit chiemo duto te ma bende koro itiyo godo ahinya e kinde mag Krismas ka gipuoyo ahinya ondamono kendo giwacho ni gin bende koro gidhi chalo mana kaka jomoko ma kaka ne giloso. An nyinga Anna Kea Oko mong'ere gi nying mar Mino Doyo. Agoyo erokamano maduong' ne mine Eli kaachiel kod Minot. Agoyo erokamano mang'eny kendo wamor kwayudo Krismas, wan mond liete to wabiro ka kwamor kendo wadok kwamor. Chunya ogone erokamano kendo wail mang'eny. Agoyo erokamano Nyasaye mondo med rite kendo med gwedhe chieng' machielo chako timnwa kamano kendo e nying Ruoth Yesu. I'm very grateful. I'm very thankful for the day. Today we as happy widows, we are happy. We are going to celebrate Christmas as others will also be celebrating their Christmas. We happy widows, we are praying for you, Brother Eli, and my sister-in-law, Sister Francisca. We say thank you and very much thank you. May God bless you. And next time, remember others also to do this to them also. I want to thank our brother Eli and our sister Francisca for seeing it wise to give part of their money to feed these widows during this Xmas festive. We want to thank him very much. We want to thank also the church for donating to widows. We want also to thank these widows. I want to urge other stakeholders. I want to urge other members. I want to urge those who are able also to figure this example to help donate to others also. So today, I'm very much happy and I'm very much thankful because they are going to celebrate as others will also celebrate. Sugar. Thank you, Eli.